kata ginyalo kawo kuom wayo mayot. To bende ng'at mondika cha osebet gi agreement gi sirikal niya in gi tax obligation miluongo ni pay as you earn. Tiende ni ing'ade samichuli titeri. An ka an jatich tayude kosetimre nok nade koseng'ade. Tiende ni sirikal neno ni mae ng'ama yot yudo. En koro kwa yude to watimre nade wanegi. To ng'acha en yude ok yot. Tiende niya en ka usuru kuome ok yot nikech mokwongo ing'e nade no chule pesa di to nundikru kode kanye en otimatima gima skill gigi ogajore to en ng'ama nyalo pondo en ng'ama nyalo ringo yude ok yot. Lakini wawacho niya idwa wacho ni jogo koro yudo pesa matin sana moloyo ng'ama ondiki ofis. Joma ondiki ofis be nitie mayudo mana pesa mok tin, lakini nikech ofis kanyo nitie kata ng'ama en gima Nyasaye opodo ne kanyo, opodo ne mana kata mana yweyo dier ot kata tedo ne jotich chai. Bedo ni samoro ok chule kaka ichulo jok mamalo. To lakini bedo no osebet donje formal employment ma en osedonjo kama ji ondikre e yo maratiro. Nyaka time nade? Nyaka chud mare. CPA weche ng'eny Zaki. Penjo moro nitiere ka ma aparo ni bed ni wang'iye mbele matut ahinya. Juma achiel mokalo chien jatend piny ocha nitiere Imbo mar Kenya. Duol mar jotend migepe giwacho ni winjo bed ni nywando moko kuom bede migepe mag sirikal. Singo mane sirikal ochiwo ka